lokruoge mararia moting'o chulo jopur e wang' sa, miyo gi mbolea nengo molwar kod chenro kod chiro board matayo sekta no. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, jopur niango gi jotendgi hingo ber magiseneno. Achiedh nade mowinjore rangi malong'o ka achiel gi geno kod lek magin go ne sekta mar pur maniang'. Kuom kinde, jopur niang' mawuok Kimbo mar Kenya osebedo kakalo e midhiero mogoyo tach kinde mokalo kamoting'o chudo mane lew kendo manyap kod podho mag kembe mag rego niang'. Kata kamano, piny owacho mar William Ruto sani koro moko kuom jopur yango ni oseloko sigana no e bwo higni 3 kende mar tende. Chiro board matayo yore puro niang', Kenya Sugar Board, jopur lero ni en achiel kuom okenge mongirore e kelo lokruok e telo mokwongo e sekta mar sukari e kind kelo hola moyweyo ne jopur niang' kod medo kothe manyasani mag niang'. Sugar Act now obiro gi benefits mang'eny ne japur mar niang'. Japur koro sani ok bi pura niang' to tere factory kokia ni biro chule kara. Sani kibeto niang' itere factory 7 days ibiro yudo pesa ni back. Mamano nyalo miyo japur koro yud kaka budget gi pesa neni kata ka kotero go nyithindo school. Wach Kenya Sugar Board ni nosechandowa kata gi sirikal ma chien kacha to nyocho tamore kaka gini timre, but sirikal Ruto to koro duogo Kenya Sugar Board. Wabiro yudo varieties manyien machiek gi higa achiel kende. Asepuro kuom higni moingo 20. Wago erokamano ne sirikal kuom kelonwa this sugar development levy a fund. Fund ni bro support our farmers. Farmers bro yudo pes loan magi bro puro go, miyo consistency and efficiency in terms of weche mag puro niang' bro bedo maber. Wadwoko erokamano ne sirikal kuom kete chik ni japur biro bedo mana gi Apex body achiel kende motelo negi kaka jopur. Ok kaka chon en mabwa bwenyenye ni mnyoche chandowa. Jotend jopur niang' bende yot osekelo negi lokruok mararieya ka keyo margi osemedore nyadidek. Giwacho ni kata mana kembe rego niang' bende tinde rego sukari mathoth mamoko ibichak tero e piem e chirni mag pinje maoko komesa gima giyango ni ne pok otimore kata matin. Ndalo machon jopur niang' nok yud fertilizer no ne miyo mana joma puro gik michamo. Omiyo gisani wang'eyo ne jopur niang' koro yudo fertilizer ma beche gore piny kwa 7,000 nyaka 2,500 e bag mar 50, kendo manyo miyo gisani keyo mar niang' nyodhi malo kabisa, ma kata sani sukari manyocha ne jo Kenya oyudo higa mokalo no kadho chiemo sukari mwa onego bene jo Kenya chamo gi tan metric 4,000 makuro nyowa ikore ne mondo wachak export bende sukari bende kaka jo Kenya. To eketo kembe e lwet ji giwegi osebed ka ikwedo gi moko kuom jokanyo kata kamano moko to sire kaka ondamo makare madhi kelo lokruok e yuto kod lwasi mar pur niang' pacho ka. Aka waneno ka leasing ni ochakore, wan ok waneno ka gimoro nitiere marach ka. Wan wakwayo ni ng'amo mi tich, momi kambi, oriemb kambino e yo makare kendo ket kambino to the standard mar Comesa, ma kambi achiel mar niang'ni ogol ethanol, ogolo pepper, ogol fertilizer, ogol cogeneration mondo pur niang'ni japur oyud pesa mang'eny kotero tan achiel. Machiegni ka higa ni pok orumo dwe mar 11 or 12, His Excellency the President dhi biro e Nyanza ka to moloyo e Central Catchment Area ka mondo launch bonus mar jopur niang' mokwongo, kendo maeri dwani jopur niang' oikre kendo pur niang' mang'eny. Ewi mano, kopogore gi chudo kod keyo, jopur giwacho ni pur niang' sani yudo chia kod ndhadho, kendo sani range kaka achiel kuom kothe makelo yuto ne piny Kenya mana kaka majan kod kahawa. Kendo miyo wan wa support His Excellency the President nikech value kendo recognize sugar industry kaka achiel kuom cash crop ma is recognized e piny Kenya kaka chai to gi kahawa.
Kata kamano pod giywago midhiero kaka rach mag apeyni kod wang' mag puothe niang' apoya. Gikwayo piny owacho mondo omigi okumba manyalo geng'onegi lal maginyalo yudo kuom masira makamago kendo mondo olosnegi apeyni. Being farming and business, wakwayo mondo an insurance farm moro bed in place mondo kony jopur koro kik gidhi asara mar wito giegi mag ohala magiti. Feeder roads war richo kabisa nikech niang' ipuro kuond ma swampi, kuond ma kuondge manyalo golo niang' maber. Nego bed ni joma are responsible nego come in to konyowa loso yore. Gin much more important than any other thing because one raw material and you cannot access it. E sama jatend piny William Ruto ikore mar biro keto e tim kendo biro sidho chenro mar chudo ne jopur mondo gichak yudo omenda mabalang' kata bonuses giko higani. Jopur ni kod geno mar biro yudo keyo mabup pachoka ka giwacho ni telo makare kod sir mar sirikal biro miyo piny Kenya neno mit pur niang'.